nying ji ochiko ka ng'ata achiel ne gidagi puodho ka giwacho ni kaluwore kod kogno mane ogoye kata kane gidayo dhoge kaluwore kod kama onego bed norito mano migawo mochung' ne weche mar pur e kaonti ma Kisii. Ng'ama noyier e migawono ma nyinge en Beatrice Mong'ina Doyle ne ok opuodhi gi kamati no ka iwacho ni eti ok en ng'ano ma owinjo bed ni telo e migawono kaluwore kod gigo manyiche olero kata otesege manyiche opedho e mbele e kamati no. Kata kamano warito ane nyaka sani ni ka MCAs ma kaonti ma Kisii mano MCAs 75 ka ang' ne gitieko twak e wi wachno, ang' ne wawinj ane ka gidhi puodho nyinge jogo mane ochwal e mbele gi kata ka bende gidhi dwaro ni mondo mi omed tim kata med go kogno kaluwore kod nyingego. Kata kamano ne oliekore ni kar saa 8 tok kapo ni bunge ma kaonti ma Kisii kata od bura ma kaonti ma Kisii opuodho nyingego, ang' ne gidhi nyime kod chamo muma mano odiochieng' ma kawuono. Kata kamano en gino ma pod warito ka nyaka sani pod twak dhi nyime ei od burano. Kendo jogo ma wawuoyogo kata MCAs moko mowuok oko dakika machuok mokalo mane walosogo nowacho ni gin girango jogo ma gidhi konyo gavana ma kaonti ma Kisii kod tich, kendo jogo ma idhi yier gin jogo mowinjore otel ne migepe mopogore opogore. Kar sa 9 kanyo to ka twak ang' oserumo, ang' ne wawinj ane ka wuok kuom spika ma kaonti ma Kisii mano Philip Nyanumba kaachiel kod wabunge kata MCAs ma kaonti ni giwacho ang'o, ka bende ang' ne gipuodh nyinge 10 kata ang' ne gidagi kata ang' ne gikal mok gipuodho nyinge mochwal e mbele gi kod kamati mane goyo kogno nyinge 10. Kata kamano pod waketo itwa gino bang' ne timre e bunge ma kaonti ma Kisii, kendo ang' ne wanyisu ka gipuodho kata ka gipuodho nyinge mochwal e mbele bunge ma kaonti ma Kisii no. Erokamano ahinya Crispina Otieno kowuok e kaonti ma Kisii, kama bende luonwa chenro ma kamano. Ang'eyo ni weche ma kamago pod wabiro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Crispina Otieno.